kod jopiny medo golo ote mag kuyo kaluwore gi tho mar Ker Willis Otondi. Jalup gavana ma Kisumu Matthews Owili, spika ma Kisumu Elisha Oraro, e moko kuom jodongo ma bende omedo paro ker mosenindo kaka notiyo e kind oganda. Osebedo kotayowa kod kwe mang'eny. Ji mang'eny rodho wach arodha ka kod kacha, to Willis nyo keto weche mos kendo ok inwang' ka tende nitie gi ywaruok mang'eny ma ji ohero bedogo. Kendo en ng'ama waparo kaka ng'at ma jakwe, ng'at ma jaratiro, ng'at ma jachung' kar tiende. Gima waparego maduong' kabisa en kinde machien kacha kane nitiere paro mag kelo lokruok e weche mag katiba mar Kenya kata BBI. Nowuotho kabisa kowuotho kuom ogendini mamoko kokelo oganda mopogore opogore mondo oriwre achiel kod oganda mar Luo. Kata mana e weche mag siasa manye dhi mbele higa mar 2022, nye en ng'ama tudore kod jodongo mag pinje mamoko mondo mi kwe obedie Kenya ka. Miyo kata ka nye en ker mar joluo, to nye en ker ma wiye ng'iyo kaka kwe nyalo bedo e Kenya mangima ma ok mana e kind joluo kende. En ema nyo koro kwasenene to wang'eyo ni oganda Luo oriwore e piny mangima kendo nyo miyo wabedo gi tich mayot ahinya nikech en onogo ema nyo miyowa direction mwaluwo ok mana culturally kende to nyo en ogai malich ahinya kata e weche mag ang'owa e weche mag siasa. Uyiena mondo mi akaw thuolo ni nikech nyo en osiepna at a personal level. Ode kanyo abire mang'eny ahinya ka wan gi speaker, ka wan gi Bob Madanji to gi jotelo mamoko. Samoro amora mwadwa mondo mi wasom rieko mondo wang'e ni to wanyalo telo ne piny nade. Akaw thuolo e lo Ngire, Peter Anyang' Nyong'o ma e gavana mar kaunti ma Kisumu, e loya awuon kendo e lo jo Kisumu kaunti duto te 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 mondo wakel mos makende ne jo kajaduong' Willis Opiyo Otondi.